2027. Jo masawa dwa dok kendo dwa bet e bwo Kindiki kendo gidwa bet e sirkal ma ok giwuogi. To higa achiel makoro en sprint jogi wang'eyo gi history king'iyo kaka gigo siasa margi kochakore ndalo Ford gi Ramogi. King'iyo the pattern jogi wigi ok wil. To jogi kosewacho ni oweyi giweyi chakre Kiambu michop Tharaka midoge border mar Somali. Giwacho dhok achiel. Kindiki dwa temo mondo riw jogi to biro riwogi mana nikech gima giyudo e sirkal. Gidhi camouflage kendo gidhi bedo joma loyal ne President Ruto kabisa. Liet mar siasa mane President kwayo ni mondo duok piny karembo winje nitie liet oko ka. To liet no obiro mana dok piny e temperature moro to kobichope room temperature ma obiro bedo comfortable. Siasa no pod obiro goyo nikech sani gidwa unite jokanye jo masawa. To wan jo Kaluo kucho wan bende wang'iyo ni to sirkal manyogore piny to kare jowa modhi oreso sirkand ni kaga chagwa nyowuok apiaya mo odhi kor jojenzi mo en oyie mondo sirkal ni ogore piny. To babu wuok gi joge mowacho ni sirkal ni wasiro to wan to wayude ang'e sirkand ni. Kendo bede sirkal mit nikech wambe wadwa ni wabede sirkand ni. Wanyalo bet mana e opposition kaka wasebet ga nikech wach moro ni jaluo ok sechi to ok ni obernwa ni ok wasechi ni bede koyo bernwa wambe wadwa bede sirkal ni. Koro sirkal ni igni ariyo modongi wakonye wan to wadwa yude ang'o. Nya yie gi migosi Kaluma Maoma Bay ko wacho ni nafas modong ni wambe nyaka parwa nikech wareso sirkal. Koro wambe wadwa bede iye ka to joma sabe go kwani jogi kik wayiene gidonje sirkandwa mane wamanyo. Koro siasa koko chakore nikech koro wambe wadwa donje giketho gi kocha to wambe wayuda ang'o gi koni. Kiswahili moro wacho ni kiacha mvugi kia ng'oa winyo moro nitie kae maka gigore to gigore mamoro tho to le moro to wacho ni anta yudo chiemo en agak ana yudo chiemo koro we gigore to wambe wayud chiemo. Koro liet mar siasa to pod biro dhi malo emomiyo kata jo intelligence onyiso the president ni gini to wuoye many kaka ikwe to sani odwa medore sympathy ma ng'ane dwa yudo Rigathi dwa yudo Rigathi ok dhi wuok e lips jo masawa nikech sani odwa dhi e court corridor nyaka 2027. Ang'o ma court dhi golo? Rigathi sani ok dhi manyo kome mar bedo deputy president. Ong'e ni mano to dhi to dwa make sure kendo dwa ni sure ni ka en e court jogo wene thuolo ni jogi nothichi oko e tok chik. Koro wagolo wach impeachment ni kom to nosedhi sirkal nyalo chuli to wayieni mondo ichungi igo siasa kik lor ni mano gima dwa tero Rigathi e court sani ma court dhi rita ka gik 2026 kanyo ma pattern ma you can study mi wach ni amato wasatime research around 2026 to court dhi wacho kata kuki supreme ni ang'ane nothicho oko e tok chik kom to nodhi to chule uru to miuru thuolo ma right ne mar siasa. Koro president bendo ng'e mano maler. Aya adwa ni mak paro no gi kanyi okindo juka imbe mak mana paro no gi kanyi ngisani wakaw yoyo madundo gi sani wakaw yoyo matin nyakora Ramogi Ajong kwa duogo wadhi mbele kotwak marwa kik idhi mabor.